wacho ni chukdara, private security operators? Number one, to be honest, Atwoli has served. Good or bad, he has served. It is time to let somebody else take the mantle. Joluo wacho ni gino noko biro ne. Nitie ja Kenya moro bende mapod nyalo kawo kanyo machwal. To ok wanyal keto ng'at achiel otitich achiel higni 23. Abiro, adongo, mabedo nyako, mabedo dhako, pod en mana Atwoli. Gima dhi timore kanyo ni koro onge progress madhi bedo. Problems mantiere te dhi medo mana bedo every day nikech ng'ama pod otelo kacha en ng'atcha. And ok onyal bedo gi new ideas. Ng'eni kolok ng'ate kambi, ng'ato biro manyien, obiro gi weche manyien, koda ber, koda rach. But bedo gi lokruok nyang, Fatuma nyo biro nokelo chike 10, 2 mane beyo. Mary odonjo okelo chike 10, 5 ne beyo, wamedo dhi kamano. To kwanyal bedo ni ng'at achiel bedo gi monopoly makoro gini koro chalo private farm mare, you know? And for that reason, okonyal perform, to be very honest, okinyal perform in one specific area for 23 years, mano miriambo. Again, age is a factor there. Waluoro jomadongo, kendo kata wan wabiro ti. But Atwoli is 74 years, honestly. There is somebody who is 30, who is 40, who is 50, mabene nyalo kawo gino machak chore. Kare koro nwadhi sikul timango. Nwadhi sikul kinyisowa ne wan jotelo makiny. Jatelo manyoro nyaka wuogi, mondo jatelo mani wacho ni makiny cha odonji kawuono. So ok wachae, osetemo kaka dhano and is very strong. Kowuok no otetea joge otetea. But wadwaro remo manyien. Nikech kar tetea kanyo ramna kama bendo osebed karamna kiseni ok osebedo kochwalo dwaro mago mag jotije mapacho ka wang'eni sani lakteche osebedo ka ng'anyo en wach ma bende pok osebedo komako motegno e kind mamoko. Sani bende kineno kata mna ka koro chukdara bende wacho ni thuolo magi mag tije bende ok osebed king'eyo makare kata bende ni nitiere omenda ma bende gisebedo ka gigolo nikech nduku nitiere riwruoge mag chukdara ma bende ong'ere kaka PSRA ma bende otelnegi kod Fazul Mohamed. Giwacho ni nitiere chukdar, kembe mag chukdar mag jigiwegi maromo milion 1.3. Nitiere omenda ma bende gisebedo ka gigolo ne riwruok mar Kotu kinde ka kinde. To ratiro magi mag tije ok osebed ka ing'iyo. Emomiyo ni Milome Fazul kano golo odiochieng' manyoro nowacho ni gibuono. Ang'ene riwruok mar Kotu nowacho ni gibiro bedo ka giloso ewi okang' ma kamano odiochieng' ma kawuono. Watiek gimano kapok wadhi thor wach machielo. Ing'eni nitie gik moko ma seche moko overreact. To me, ing'eni na wuoyo from an intelligence part of it. When